Atimo mos makende ahinya ne familia mowito wuodgi e masira makoch ne Nyakwaramogi kama weche mag gwandruok magudi okelo midhiero e gwenge mag Nakuru kocha. Mos makende ne familia no kabende ratiro winjo yudre e kinde mobila okonegi timo nonro. Kowere kod mago en obila mag okwach kich omako acheje adek ma itudo kod kuo mag ang'enge kar dak ma Kamrongo e kaunti ma Kisumu manoweyo ng'at achiel kod hinyruok bang' kwalo mwandu mag ot ma nengogi odhuro. Ma timore e kinde ma jo ohala mar yath e kaunti ma achiel onogo bende medo se obila makono i monj ma kinde ka kinde mag jonjore momanore kod gige lweny manyo monjo kendo kwalo kar ohala moro mar math mong'ere kaka Havana Lounge kendo yombo kod mwandu. Cynthia Onyango miyo ler e wi weche mag arita ma medo kelo luoro e gwenge ma Kisumu. Apedha mager mag obila mag okwach kich ma Kisumu East manono maling'ling omako achije adek ma wang' dede nyomako ka monjo kar dak ma Kamrongo e dier otieno, achije manyo ketho mwandu kendo yombo kod mwandu mag ot kapok oweyo 100 kod hinyruok. Lipot mar obila yango ni achich mokwongo Regan Otieno Sylvester omaki kar tiegruok ma Kisumu Rotary bang' tipo mag wang' dede mako wang'e koting'o TV maduong' kendo yombo go e kuo ma tarik 30 dwe mar 7 higani. Bang'e otero obila nyaka Rabuor kama achich machielo moyangi kaka Mohamed Ramadhan kata Moha oponde. Obila lero ni Mohamed olwenye korienda mbewa kendo lal miru ne obila kata kamano ginyalo mako achije mamoko ariyo moyangi kaka Christopher Onyango Okoth kod Fidel Omondi Were maduto itudo kod kuono mar ang'enge. E kindeno obila bende oyudo moko kuom mwandu michich ni gin mago mag kuo monywando nyaka gir tugo moro machalo bunde michich ni osebed kitiyogo e bwogo ngima jopiny e kinde mitime njore ma kamago. Kata kamano, jodak Mariat e kaunti achiel onogo ma Kisumu medo seyo obila mayulo e tich bang' jokuoye ma monjo kuonde ohala medore kwalo mwandu, ketho moko kendo weyo kochido chuny joket mwandu mayudo lal kinde ka kinde kokalo e monj mag kuom. E tiponi momak kod wang' dede e otieno ma tarik 31 dwe mar 7 higani, jal moro nenore ka yawo dhoot donjo e kar kano math kendo chako choko math mager achiel bang' moro kapok nyawadgi oriwore kode kendo konye medo kawo moko. Ma ok ginyiso luor ne wang' dede mamenyogi aching', achijegi ochoko mwandu magidwaro kendo wuok oko mos. Kamotelo ne ma, wang' dede machielo bende omakogi ka gidonjo kama opange kuong', giting'o magidwaro kendo bang'e lal meru ei mudho mandiwa ma okwako otieno e kindeno. Wuon ohala ni Masi Okumu moyangi kaka Havana Lounge koro dong' ka ywago reyo bang' yango ni mwandu mohewo 100,000 okwale otieno no kendo nyaka sani onge achich mosemaki bang' goyo lipot e tesend obila makochung'. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kaunti ma Kisumu. Kawasudo wadonje motende kod weche mag siasa. Nyakwaramogi ne ogai mar ODM Oburu Oginga okoni duond bura mar ODM gi UDA osechogo kweth mar jolony madhi telo e twak